Ka kwi middhiero maro ula medo kelo pek engi ma Uganda ka koro kata min ma pek kod mago ma dhodho maulo dare michgi onge kama nyalo konyore kotiore koddiore magdhi e kode thithkara klinik. Kara ali pooto maro milmboler opogore kod tuoche mapik kelo suna bende gi koni koro ng'eny kedokelne gi tuook mar malaria nikech nede mipogo gi poddo ormo E kinden ni ma koth medo chweka nambene ng'ok a ula medo kelo middhiero maoth mopogore. En ngi ma Uganda ma bende osedaru emmiechgi, moko kuom minemayaach kod mago madadho niithindo matinndo map pin ni odaaro emmiechgi, yango pek masani o ula miyogi ka luore nyogi nyachopo e klinik marneno laktar kaka owinjoreyi. Mul Lominemaek wawinjo mate. Wa pe neke nyakosipendego obe ji jote jiodake, kodo ka kakati ya ng'odhikli’ge. Kaka wajoman gi monmayachi. Kakatadha kuwuoge e ka bonyo ka nyaguwalki kelo septal, mathko mondo' neto nyatheme bedo nang'o unge. N Nyaithido sona kayo. mu kechebe kawa thibodaro wakata ku watedeebe ungi. nyando ma biro ni omomo omomo ute ongeyere ku Gi yango ni ndede motithi magen ngouna bende giionge go moromo kuonde magejote, gino mam yogin kodluoro mari odo tuoche kaka malaria ko pogore kodo mago mappiklo. Onge kata kaka wakonyere ma ber ni kechuan uneengo beni wadhi yosiptal, den pigebe mwaogi. kelo nuwa tuooche, Kaka ne ine dala. Topiini ni odarie dala nyaka gikwaru gidawu nyaka gichuori, nyathi matin bende ingwe dhoth, sikulu mane dhibuke bende pipo ng'a mawaikoy ka be unge. Ke oskondo kaje be onge Kendooso oje mak na be koro ng'enye ere maro nike chupi kako biro pohetente kuno opipurugurure wuudi mukore. Mit maka ma bende okowe oko. Min manliko nyithindo moda kod ng'ol, Gre omogi yangonwa kaka ula osemyukalo epeck gi nyithiindi iyo mongol makuru jot godo e skul ma ommbaka nyakanepi dare e dalane. Ka nyalotingigo nyathlo to pek be oek, ienlo be okunyal lwete be on' kata kako tingik moko unge. Jochiuteeth mocho ne chiwo chanjo ne nyithindo e gwenge bede koro yango niyo ula osero chochenno makaano kaluore nipiyo oginnyal chiwo chanjo no ne nyithindo kakawaro ree. oknyaal vaksi mag nitiere kama ko wania watnya kwa Sitimanittiereoneeka stima modoket temsha gimodo birwa ber nikech kwa chiuki kaka gini wakedo ngimanithindo kamaach. Magi kwayo, maggingo ne sirrikal kotenure kod miero, mauula miiyogi.nengo be ni siika lo ne kaka konyowa. Wawan kaka mu map. Mdhaako kaka chimonge dhaako kaka dhi hospitalal onge wakwayo sirkali negi ng'yo ma gi nyalo konyogo mine ma yach bilage gi nyeithindo. Iora mana ma yado many nyakwa be onge, manynyath inyamogonya nyath ka nyath net be onge, tono mayero nyaka wa nyaka giaka wan githeta ok kwa winju ka keda onjere wee ma timbele ere makui mayoketoko. Wano man ka mana mari chimo to givilli che manynyathini nyalo bedogo kako nyalo be givili cheya. Mul kechani ngaama ninda ninda samo jocho boi wak moko nyalinda. Nikecheni nga maduong be ko siiko ninda ninda nyaka 24 hours Pile pile enaier, Mose yangore koka lokomiga omarttiefef. kosodhi e klinik, mar minema yach kod nyithindo midhodho kaka laktaro chiko ketonge mag mang'au mar gamo tweche mupogore opogore penjo ma koro nitie en ni bende sikalinik kodchenndo makare, mar neno niyoretieet ma klinik ne minema yach ko nyithindo matinndo madhodho komedorochore nik kecho ula mil adhimbo ramogi TV kisumu kaunti.